Machiegni e chenro machielo kendo mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo kawuono wantiere e gwenge mag Manyatta e Kisumu. Jomoko dende ni Manyatta Gonda. E Manyatta Gonda kendie wadwa ni mondo wapuonjre kaka iloso kek. To ok en kek akeka mokalo ka, en kek molos kod alot mar skuma. En kamano, waloso kek molos kod alot mar skuma. Ma bende nwadwaro puonjowa kata tang'onwa kaka ilose, wantiere kendi kod Maureen machiegni. Erokamano ahinya Maureen. Iwinjo kendi ka gimoro buogowa ka ni kek inyalo los mar alot mar skuma. Yes. Donjo. Donjo. Skuma wang'e ni chiele tichame gi kuon. In mari ni oa kanye? Ne watimo chenro mwayudo ni skuma wiki ni ji mang'eny ok ovalue sana to entiere gi vitamins momiyo wa e del. Koro ne waamua ni mondo wakaw skuma ni wariwie gi mogo mondo wang'i gima kelonwa. Nwadwa ng'iyo ni skuma ni donge inyalo chame in another way. Koro Mopogore gi chiedo. Mopogore gi chiedo ma wang'eyo cha. Koro emomiyo ne waamua ni wakaw skumbwa ni wariw anena gi mogo tariwe gi tong' tariwe gi sukari atede tawinj ni to ndhadhu mane mogolo kendo ayudo komitie moloyo. Ing'e ni Maureen iwacho ni joma tedo gichalo jo science. Yes. En aena temo gimoro, temo gimoro nikech mokwongo ichake gi mogo gi sukari tiriwo tiwacho ni dhi chalo nade. Wachak amede gimoro matin achak awinje ni dhi chalo nade. Yes. Koro ituo ni mendie koro temo nyaka gi alot Watemo nyaka gi alot sukuma. Mar skuma. Yes. E higni gi duto te ochopo gi kanyo kok ifwenyo ni skuma bende inyalo loso kek. Maendi kendo nafwenyo mana higa mokalo kane nitiere nya Japanese moro ema nokelnwa karwa ka kobiro puonja lose. Nya Japanese ni nokelna gi organization moro miluongo ni FAO, jo Food and Agriculture Organization. Koro joge ema nokele to biro ka to puonjowa lose. To adhi puonjou lose un bende mana kaka be nopuonja lose. Lakini mana kaka Jael osewacho, e tedo ka wachalo jo science, watimo utafiti. Watimo utafiti. Asetimo utafiti ma koro kaka nopuonja go opogore gi kaka tede koro. En ka ne watede, amba doga wuotho e iye gi yan. Ka notedonwago to nok miye essence moro amora. Koro amba amua namiye essence. Imedne ndhadhu moro e iye. Ndhadhu moro e iye. Nikech ji mang'eny oluoro ni kochamo ong'e ni skuma onego ocham go kuon. To kodwa chame e kek, kek nitie ndhadhu monego winji. Koro emomiyo naamua nakawo essence moro anyume iye. Gima nachako atimo utafiti machielo ma kata ng'ato nyalo temo dala, akawo skuma ni amoye motwo. Kasemoye motwo, koro kaka en green. Ok kaka en green, to green bende ber. To kisemoye motwo, tirege, imule amula gi lweti kama. Toregore. Toregore mochal mogo. Kosechalo mogo tiruwe aruwa gi mogo. Kanyo kanyo kuma nadhi penji nikech ka waneno skuma ni kae to king'iye to kaka ong'ade bet gi roboche. Sama koro wang'i ng'ado keki no oseikore. Chak ineno ka tol moro yware, dong' chuny ng'ato ae. Kosetede, skuma ni en gima kisetedo to odhi ng'uon. Mana kaka kichiele kacha chande. Koro kae to odhi ng'uon kendo idhi neno kwasetede idhi neno gima dhi wuok. Iye dhi wuok majaber sana nikech wakawo nyaka njugu bende wamede iye. Koro idhi yudo green nitiere iye, white nitie iye, rabuor nitiere iye, decoration be watimone matin. Koro ichamo kiwinjo ka adier ichamo kek, ok icham skuma, ichamo kek but skuma wasoyo ni e iye. Koro isenyiso wach skuma mantiere kendi, ang'o gini ma watiyo godo mar loso kegni? Koro e iye ka wantiere gi mogo mar ngano. Wadhi tiyo godo. Ngano ni en emiluongo, iwache ga English wacho ni it's the combiner. En e body mar kek. En emoriwogi. En emoriwogi. Koro ka bende wan gi margarine ma bende wadhi tiyo go e iye kor kwamedo gi sukari mar icing sugar. Magi ma koro wadhi decorate godo monen majaber. Maureen, sama kapo ni ng'ato onge icing sugar, nikech aneno ka chon ji tiyo atiya gi sukari ma kawaida. Mae, e bende onyalo tiyo atiya koso inya nywado gi te. Mano dong' koro sukari e otimo newa. Mano koro sukari dhi timo newa. Gima inyalo timo ka in gi machine moro to in aina gi sukari ni, nitiere machine moro miluongo ni grinder mathin kama. Ema idhi temo, tidhi grinde godo to omiyi finer particles. Particles moko mathindo thindo. Obedo sukari mochako rege mobedo mayom. Mathindo thi mayom. Nikech kidwa kawo mano to iriwo gi ma kende tichamo, idhi winjo awinja ka imuodo sukari. To mano e gima sani watemo duogo chien. Emomiyo jomoko bo nyisi ni an sama iloso kega to kik iket sukari mang'eny. Kik iket sukari mang'eny. Kaeto strawberry. Strawberry. Wantiere Mago koro wadhi decorate godo wi kek. Oh, mabiro e wiye. Wadhi suke Ok godo ni- mobnen nyako ma jaber ma kineno gi wang'i kama tigombo mana ni cham. Aya, koro ka wachako, wachako gi kanye? To aneno ka wabende ing'e ni chon magi ne waneno anena ka laktar orwako kama. Ing'e ni sandan biro. Koro wabe ka warwake kama. Dwa tedo. Gimomiyo warwako gigi kama en ni chiemo kimulo onego bed ni iumo lweti, wiyi be nyaka itwe. Gimomiyo itwe wiyi, yier nyalo wa e wiyi malwari e chiemo ma ok ber. Customer dhi ng'ado kek to iywa mana yier wich. Yes. Koro mano endo ok ber. Koro kwadhi chako ka, mae kama wadhi chako ruwe gigwa gi, to wadhi tiyo gi oluth kuondwa ni e rupo. To e kek ka siri mantiere e kek achiel ma ji mang'eny kia, en ni gimoro amora ja e lieta nyaka ipim. Kokipimo gigigo, e Ipimo moro gi wang'i, ipimo gi lweti. Mae ipimo gi ang'o? kikombe ma watiyogo iluongo ni weighing cup. Koro ma en one. Koro nitie kaka obiro nyaka abiriyo. Oh, gin gi sizes Gin gi mopogore sizes opogore. mopogore opogore. Koro kokipimo gigigi, mari biro winjo ni chumbi okalo, sukari nokalo ahinya. Ah, gini endi ok omit. Ndhadhu opogore, yani giri ni Ok orudore maber. Ok orudore maber. Koro nyaka wapim. Koro kuom mano, wantiere gi mogo mane wapimo. Ma koro ipime adi? Ma koro wapimo kikombe achiel. Ma kikombe ni achiel. Koro mokwa ni gimwadhi chako godo sana sana, wadwa kawo tong' waolo ka. Mano tong' ariyo. Mano tong' ariyo. Kwatieko Tong' gi tong' ariyo ka iwacho ni mogo mogo achiel. Kikombe achiel. Kikombe achiel. Sukari to en nus kikombe. Iwinja? Koro sukari wadhi ruwo gi Gi tong'. Gi tong'. Jael kasekawo sukacha gi tongani tarude kama. Gimomiyo arude kama nikech ma chalo pi taruwo gi sukari. Koro sukari cha regore. Oregore e tong'. Regore. Onego bed ni oregore ma kata ka koro wang' ichamo kek to kiwinji ni muodo sukari, muodo Sukari sukari. muodore e dhogi. Ok ber. Nitie gima ok aneno ma akia ni en odhi kanye. Jomoko wacho ga ni nyaka iti gi baking powder mondo koro kek okuod. Baking powder nitiere. No osepime. Wase soye Waruwe mogo. iye ka, Kek to nyaka iketi. Kokiketo baking powder to kek ng'iyi ang'iya kama. Kek ok kuodi. Ok kuodi. Koro kasto iyudo ka iye en compact, iye Omakore. omakore. Ok, iye ok yot. Nikech nitiere ang'e ni sama uloso cakes gi bende nitie kege mopogore opogore. Nitie moko ma kichamo to oyom e dhogi. Moko be kichamo to chalo sponge. Moko be koro kidi. En omakore ti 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 ti. Inya kata chame miyieng'. Yes. Koro Mago duto luwore gi ang'o? Luwore gi iluongo ni aeration that you've used, huh? What you've used to air it. Gimitiyo godo mondo mi iye ogonyre. Koro wanyalo tiyo gi baking powder, wanyalo tiyo gi moro miluongo ni bicarbonate of soda. Koro mae ndalo joma chon ne luonge ni magadi, but en magadi more advanced, huh? Apart from that, wanyalo tiyo gi gimoro miluongo ni self aeration. Matiende ni akawa akawa tong' ni kende. Tachwada chwada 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 mokuodi. Kosekuot to nitiere ratio mar mogo matiyo godo. Aolo. Koro mogo dhiye matin. Koro mogo dhiye matin. To gi salad be dhiye matin. Koro mano miluongo ni black forest. En ok tiye gi baking powder, en ok tiye gi bicarbonate of soda, en self raise, o raise kende. Okuot kende. Okuot kende. Koro Jael, king'iyo mos, tineno ka gima, be ineno sukari ka? Onge donge? Sukari Oserudore. Oserudore. Koro mwadhi e Mapiyo next. piyo manade? Ket tong' cha orudo chwad machwad ma ijony. Ma waloso kek miluongo ni mar sukuma. Emomiyo akele, en tije yot. Ok igol Thagri teko, matin. ok ithagri. Kaeto mano koro waole salad. Waole salad. Koro wa salad wani iwacho ni gimoro amora kipimo nyaka iti godo te. Koro Koro nyaka ichwide maber. ichwide. Piny sani tek, Pod odong' mang'eny. Pod ong'eny. Piny tek, gimoro amora oidho malo. Yes. Koro bende wachak waruw aruwa. Waruw aruwa. Koro kwayaka, Ebe koro oserure maber. Oserure, mano oserure. To wadhi e mokwani. Mokwani ochungi. Gimomiyo nyaka wachung mogo en ni mondo iye ogonyre. Seche michungo cha bende ichalo ng'ama miye self raising moro. O mano be konye. Mayo be konye. Koro nyaka ichungi. Koro mae ne wachungo. Ma kapo ni ikawo akawa mogo to in iseketo kamano ero to ok obi kuot maber. Odhi kuot to ok odhi kuot ni kaka onego okuodi. Yes. Ema jomoko wacho ni akega ofuwo. Kar ofuwo nikech ok itimo ne gik monego bed ni itimo. Ok iluwo procedure well. Yes, koro procedure nyaka luw maber. Ing'e naneno ka kare adier ni teto opogore. Teto opogore. Nikech chon cha ne wakawo majarin kamendie tiketo gi sukari. To koro idwa runde ma nyaka ine kolokore rachar. Koka ichako medone kata ka mogo gini koro donjo e iye. Koro mano to en a type of cake ma waloso ma common. Atemo mano ema kawaida. Mano ema kawaida. Oh, koro imiyowa yo machielo. Yo machielo mayot minyalo lose godo. Koro sama iolo seche miketo magi, seche miketo mogo, tiwacho ni i alternate gi chak. Gi chak. Iketo mogo, tiketo chak. Iketo mogo, tiketo chak. Tiwinjo? Ok iol gimoro amora dichiel. Ok iol gimoro amora dichiel. Kata bawuoro ni chak be ok dhi mang'eny. Itiyo godo mana matin, mano nus. Dong' koro apoge nyadiriyo. Dong' ineno ka aketo mogo, ok aolo mogo te. Bineno ka ok aolo mogo te. Koka koro aole, koka koro iya tieke. Iwinjo? Aneno ka oyom. Oyom. Koro kwasetieke kama. Teto opogore. Dong' iwinjo kiwacho ni achiel kimedo 9 en 10. Ng'ato bende dhi ng'iye? Ni 5 kimedo 5 to en 10. Ng'ato bende ang' nokel ligo ni 6 kimedo 4 be en 10. To wadhi kanye? Wadwa mana ni wayud 10 cha. Koro to luwore ni ang'o mikelonwa e mesa, gima ikelonwa e mesa ni ochal nade? Iwinjo? Koro i approach gi design mane? Iwacho maber jotedo gichalo jo science. Temo gi yorni mana mondo mi ochopi kama odwaro. Koro sama irunde kamano kiseloke loke obedo ma mayom, ma rep rep koso? Ma rep rep. Dhi neno anena ma rep rep. Wacho ni kek idwalo mana goluth kuon. Ma kata indala kacha cha. Tich yot, tich yot. Jomoko be ne wache ne wada. Aonge machine. Ok ochuno ni nyaka ibed gi machine. Timore. Timore, gigi nyalore. Wek rito ni nyaka arus bedie kidhi bilo kek e arus ng'ato. Ni meda meda. Idwa rito nyaka birthday obedi, nyathi jirani bed gi birthday. Koka ida tedo ne nyithindo kek. Hapana. Losa losa mari. Gini losa losa. Gini nyalore. Masani bende ok idhi ywak ni aonge gik milosego mang'eny. Aonge mana matin ma intiere godo. Sukuma mipidhe e bath odi no, kawa kaw iket. Koro bang' mano to koro waketo. We winjane kaka mule. Winjo? Consistency, iluongo ni consistency. En e dropping. Iwinjo? Yes. Oolore. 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 Koro waketo mana ma achiel kende. Oroma roma. Awinjo. Iwinjo tigno? Awinjo mint miwachono. Kata Temane rudane. Koro irudo ka, anya paro kinde machon. Ma ng'ato wacho ni kek kichako rundo kidhi konchiel. Ni to konchiel nyaka. Ni kiloka loka no dhi koni. Mano ihuo kek. Jael, tinde bet watemo matin. Gini asetimo kuom higni madhi 10 kamae. Asetemo runde nyaka left, right, backward or forward go te. Iting'i runde be. Bira bira kek. Mano orome? Orome. Koro bang' mano to skuma koro yudo tich. Koro ikaka skuma tiolo. Ing'e naneno kisoyo skuma no, en mana ni iwacho ni iloso no mar skuma. Ma winjo ka lit moro donjo e chunya. Teni puonjowa ma jikondi. Ma jikondi tang'wa. Lit moro odonjo ni. Odonjo na. Aparo ni dhi loko pachi ni koro skuma no koro wawerego. Ok waloko paro. Mae kwasetieko kama to wakawo njugu Mano skuma osedonjo. Skuma osedonjo. Koro wakawo ka njugu wane. Wakawo ka njugu wane. To koro waole. Jal rundi ane. Be ok odwar rundo mang'eny. To ma dong' koro olokore kuon? Ok odhi lokore kuon. Ma njugu be kikre e skuma. Koro ka ang' ichame tiwinjo kimuodo njugu, imuodo njugu. Ichamo alot, ichamo alot, ichamo kek, ichamo waruwo gigi te. Ibago ji. Kek mit marateng. Eh, Maureen. Eh? Kek mit marateng. Koro wakawe to waloke e tindwa ka. Oseikore kamano. Kekwa osebedo ready. Oh, ma ni wacho ni dhi e decoration Mano kose- wiye kose- malo ka ang' watiyo. Oh, moro mosewir kaeto Yes, koro iketo. yes. Koro kekwa osebedo ready. Kaka inene ojaberni. Gi suche ma jaberni. Gini mit. In ema ikia akia mit mar kidwa ng'eyo mit mar kegni. Penj mama county. En emong'eye. En emong'eyo nyobile. Kapok iketo, iko sufuria ni ma in ikete. Yes. Koro sufriachwa ni mondo mi walose maber, Ikawo majarin. Majarin tiwiche, kisewiche majarin tikawo mogo mar ngano tipore. Titeng'o iteng'o kama tipuko. Gimomiyo itimo mano mondo mi kik omoki ka ang' igolo kegni ka kegni osechiek. Yes, mano emomiyo watimo mano. Koro wakawe to waloke. Kare ipime moromore gi sufuria cha. Ipime moromore gi sufuria cha. Koro nikech un e jouso un ung'ega. Sama iloso kama mae koro uwacho ni uso kilo adi? Ma koro half a kg. Ma nus ne. Ma nus ne. Koro piny be sani tek, nus ne no be beche ok yot. A beche ongara ngara. Ma adi kama? Ma sani kibiro na e chiro tauso ni go siling 1000 kase decorate matimo ne kila kitu. Ause siling 1000 kod 500. Kwano ma bende iremo wae. En ni kinde kaka osegol kama. Tiwenwa moro ma wanago. Tikawe te. It's all right. Mondo iwinj mitne. Mondo iwinj mitne. Koro kawuono tet mwadhi tedo, wadhi tedo tetwa manyachon. Ineno jiko. Jiko wani ema wadhi tiyo godo e tedo kek wani. Koro bang'e no to wakawo sufwani to wadhi kete iye. Wadhi kete wiye malo kama. Wasekete wiye malo kama. Chon ne wakawo gande Kuoyo. Kuoyo. Tiolo, tichwako mabed maliet. Tikawo kek tikete diere. Kuoyo ne mane tedo kek. Tedo kek. To kuom nonro mwasetimo, wayudo ni kata pi maliet bende ikawo tiketo, to chwakore, to chwak, tikawo tikete diere tiumo. Koro mano itiyo gi gima iluongo ni steaming. Koro itedo kek gi gimoro miluongo ni steaming, method miluongo ni steaming. Mano be nyalore? Mano be nyalore. To luwore mana gi kek mitedo go mano. Kit kek mitedo. Kit kek mitedo. Koro kek moro ma sponge miwacho cha. Oh, Mano ema koro minyalo ted gi type. Koro kawuono to wadhi tiyo gi method moro miluongo ni mawe tatu system. Mawe tatu system en ikawo Wagole kiti adek. kendo. Wakele ka. Wagole kendo kacha cha. Wasoye e sufwa ka. Koro wakawo kiti adek. To wapango e sufwa ni. Pango bok pange apanga. Nitie kaka ipange. Nitie kaka ipange. Donge iloso kendo. Iloso E bende kendo ilose ka. kaka kendo. Yes. Achiel to gi ariyo. Bende. Koro kwaseketo mano to wakawo kegwa ni to wanyume iye ka. Kwasenyume iye ka to wakawo Raum. raum to waume go kama. To since ni wadwaro ni kek ka chiek to chiek gi mach mapiny gi mach mamalo. Koro wagole wakete Wakawo mach ka. moro be tikete. Wakawo mach moro. Mondo kik iyud ni piny ochiek. To malo ok Malo ochiek. koni to pod onumu. Iyudo ka pod oyware oyware. Koro ne ng'at ma ionge ng'ato wacho ni an aonge oven ok anyal loso nu kek. Ji nitiere gi jiko, ji nitiere gi maka. Kata Nitie gas, adek. kata Ora ora nyathi. gas. Owuoth. Okwany ni kite adek to keloni. To gibedo size marom. Yes. Koro kegwa ni wadhi tede kuom dakika 45. 45. To chiek. Nego igone time. Yes. En koro warite bang' dakika 45. Osechiek. Gima wadhi timo, ikawo board kata ka ne in gi san moro dala. Tikawo ka san no tike iumo go kek ni kama, tikawo tiloke kama. Kiseloke kama, to nikech ne wawinjo ne wawicho sufriachwa ni majaber, a ok omiyi tich Ah, matek. ok omok. Wuok awuoka maber. Ha? Tang'ane bwo sufria. Ah, owuok Ler. maler. Ler. Owuok oler. Koro kegwa ni koro oseikore. Koro wadhi mana loke kama. Koro wadwa timone gimoro Aneno miluongo. ka skuma skuma go be neno. Yes. Mm. Nyaka Ka- njugu njugu. Nyaka njugu njugu. Gima maparo na dhi luoro ni koro owuok gi tonde mang'e be mana kaka iwacho. Olalo iye to omich. Omich. Kendo kidhi ng'ade, ineno kowuok majaber. Yes. Koro kama oseikore koso Oseikore. pod koro idhi nyime. Ah, Idwa ma- duse koro. Korka idwa duse. Oh, ma step ma Ma step mokwongo. Koro mar ariyo wadwa duso. To mondo mi wadusi, watiyo gi gik moko. Mas kama koro wadhi tiye gi sukari miluongo ni icing sugar. To kod margarine ema wadhi tiyogo ka. Koro margarine wapimo kikombe achiel. ma koro mar loso Duso. maume cha. Eh, wadwa duso godo. Koro watiyo gi achiel, o kikombe achiel Mar margarine. mar margarine. Wasetiyo gi kikombe achiel mar margarine, tiwacho Koni ni pok sani itieke. ochumi tek, ichide achida te. Onge gimiweyo ka kata achiel. Koro kisekawe, tikawo, nyalo pedho kamano, koro ikawo gini iluongo ni mwiko. Mano luth kuondi Luth kuon madala mar no. plastic. Mar Kata plastic. mar madala cha mar Eh, bao. Koro irude, warude mondo obed mayom. Giwa ni nyaka bed mayom. Warude aruda. Bedo Del gi mayom gini no ok mar. tek. Gini ok tek. Gini yot malich. Gimomiyo ji luor ma ji dhi nyiewo kek e supermarket. Kata gimomiyo irito nyaka nyathi jirani bed gi birthday. Ni koka idhi bilo kek. Ah, ah. Idok ine. Yaye gini yot malich. Koro in irude irude aruda kamano nyaka obed mayom. Mayom. Wadwa ni obed mayom. Koro yomno yomno konyo ang'o? Kobedo mayom kama, miyo ka koro waolo ne sukari ni. Koro ok omakre, ok obed matek cha. Nikech sukari ni be yom. Sukari ni be yom. Iwinjo. Koro sukari ni bende ok iole dichiel. E kek ka iwacho ni nyaka ibed ng'ama dhi mos, kik irikni gi gik moko. Matin tin E matin. dho tin. dho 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 dhok mwaboro cha, dhok moro mwa ma wasumo cha. Wacho ni pastry hands should be gentle hands. Matiende ni lwedo mar jalos kek nyaka bed lwedo moro ma smooth, lwedo moro mayom. Ok marokni. Ah, ah, kik irikni. Eh. Iola ola matin, tirute aruta. Jal tema ne rudo. Ela rude. Koso sama irunde bende. Ibedo ma gentle. Ah, gentle. Gimoro amora nyaka ibede gentle. Oyom. Oyom. Ma icing ni aneno ka ti gibiro yore mopogore opogore. Nikech chon cha ne nitiere moro ma matek cha. E kek moro matek ma Mano niluongo ni jok machon ne luonge ni royal icing. Oh. Royal icing. En kiselose tiweye motwo ta. Ero. Sani obiro e yore mopogore opogore. Nitiere ma mana mikawo tiriwo gi sukari to itiyo atiya. To nitiere moro miluongo ni fondant. Fondant en to gige ng'eny mondo mi ilose obed fondant, gige ng'eny. En ema sani iyudo ka kuonde mang'eny itiyo kode e aruse aruse. King'iyo slogan mar Modeshwa ka, luongwa wachore wapakore ni ok en aena kek. Achak amedne matin. Medi, medi. Ipoge nyadidek. Wan karwa ka slogan no wawacho ni ipoge nyadidek. Mani waseketo mokwongo, ma mar ariyo. Oh. Koro modong' ni en mar adek. Okay. Ok wan awana kek. Wan kek gi art e iye. Watemo timo art e iye. Koro yudo ka mondo mi watim art wani, ok wanyal tiyo gi icing ni, to bende ok wanyal tiyo gi icing mar royal icing cha. Nikech inyalo ni adwa ni mondo ng'ato biro ni niya, chwena gita kaka obet. Adwa ni arusa ilosna mana gita kaka obet. Kata ichwena kikapu kaka obet. Kata igona agulu. Kata ilosna agulu, kata ilosna ko kaka obet. Koro mondo mi ilos koego, ilos agulugo, ilos gik machal kamago, nyaka iti mana gi fondant. Fondant e koro ma madolore cha. Ero. Eh, aneno ka Irole ka ka chapat. chapat. Tikawo tiume godo. Oh. Koro mano e gima fondant en. Moro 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 cha miwacho nang'o Royal Ice. Eba neno ka ji sani weye. Ji weye nikech ong'eny gi sukari. Kasto sani chak moro nitiere ni whipping cream. Koro whipping cream ni en ober ni ilose gi chak. Koro berne ahinya kendo en ni en sukache thin. Ng'ato bo nyisi ni an ok adwar kek moro man gi sukari mang'eny cha. Koro en sukache thin kipime gi marwa ma nyachon cha kata ma koro waloso ni ma sukache ng'eny. Ma sukache ng'eny. Kasto kendo kichame tiwinjo ka momo dong' e dhogi. Koro macha cha to kibiwinjo momono, sukari no bodok chien. Ma momo nikech margarine ma watiyo godo Nikech ni. margarine ma watiyo godo. Koro ket blue band. Koro mara. Ket icing mogik. Motieko godo. Ola Iwacho ni poge tieng' adek Tieng' nang'o? adek. Hiolo matin tin nikech kiole te dichiel to odhi makore omakore ma kata ka koro itemo ni mondo iyude ma smooth To ok odhi, cha. Smooth chok mbini. Koro en bo dhi adhiya ma mobed mayom. Mobed mayom. En onge gimoro ni imedo ne chak. Chak onego bed ni iketone mana matin. But luwore ni yande oyom marom nade, idware consistency, idware pek mane, idware matek, idware mane diere, idware mayom marom nade. Koro inyalo ketone chak moro mana kata ka ng'eto kijiko adi. Oh, mana kijiko. Mana kijiko Ok moro madhi mang'eny. Kasto iketone gimoro bende ni essence. Oh, embe nyaka iket ne Nyaka iket ne essence. essence. Keto ne essence moro ma bende miye ndhadhu. Sana sana vanilla mit ga kode ahinya. To koro kikiko vanilla malo ka, koni ni wacho ni iketo Mint. mint. Ndhadhu ariyo go ok dhi tuomore. Ok tuomre, gigo mit maratari. Kendo kikawo manila tiduogo imedo gi mae. Ipo apoa kirado kamoro, mit. Koro wacho ni vanilla ni en base mar cakes te. En base. Matiende onego bed ni cake moro amora miruwo nyaka iket Nyaka iket vanilla vanilla. as a base. Kasto ikawo koro essence mamoko go. Koro inyalo medo ne ndim, Mago. iket ne passion. Yes. Doneno kaka obiro majaber. Koro obiro. To kar in mana nyar tich yawa. Anyisi. Ok awe ni wang' yamo kaka osebiro go Lich yom yom. ga, Nyar lich ga, tich. lich ga. Gini itimo Wadwa kihero. chal. Ok ema neno. Lwete gi lweti dwa chalore achal. Ineno kaka koro obedo silky like, ha? Ober, ober. Oyom. Imana koro Koro inya winje gi lweti. Kaw gam gicha cha mondo wakete. Duong'ne mana matin, matin. Gino gi. Man kaka ne wapimo moro cha. Mana matin to koro macha cha ne ng'eny. Ma koro dot. Oromo. Kamano. Yes. Nikech otin. Giwinje. Awinje. Osas En ga gi tik mamit. Ober mama, ober. Koro ber. Lweta ber. Lweti ber. Lweti ber. Mani koro ng'ato ne oseketho lwete, de ng'ato pok oketho lwete. De naka ojaber? Owuok majaber ahinya. En mayom, en smooth. Oonge particles kuome. Yes. Mogo te odonjo. Odonjo. Icing odonjo maber, Oruwore maber. oruwore kuome. Koro ma waketo yore nikech en ema koro wadwa tiyo kode. Koro waduogo e kegwa ka. Ne waiko gigewa mag tich. Koro mondo mi wadus nyako ni obed majaber, wadhi tiyo gi pandwa ni. Pandwa ni dala waluongo ni pala mar mkati. Ema wadhi tiyo godo. To wadhi tiyo gi pala machielo maonge kamoro amora ma ing'etogo ni. Koro en ema wadhi En tiyo godo e miwirego. wiro. En ema wadhi wiro kode. Jogo noketho pand mkati kaka ne giloso mkate ma slice. Ero. Ti ok inyal ng'ado mkati. Ok inyal ng'ado mkati. Aya, koro kwatieko mano, to wadhi tiyo gi ma iluongo ni piping bag. Ma koro iluongo ni piping bag. Kae ma koro wadhi kawo girwa cha to wasoye iye ka. Cream ma waloso cha, wasoye iye ka. To mae tiluongo ni nozzle. Koro nozzle ni ema miyowa pattern. Oh, en moloso pattern. En moloso pattern e wi cake. Koro en ema wadhi tiyo kode. Koro mondo mi ikaw piping bag mikete nozzle, wadhi tiyo gi pala ni e ng'ade. Ing'ado wiye ka mana matin. Beda beda gentle. Asewacho ni ja pastry. Lweti bedo lwedo mayom. Lwedo mayom, ok Eh, marikni. Ok irikni. Ka in dala, ang'o minyalo tiyo godo kama? Kopo ka in gi dala, inyalo kawo jwala. Kaka jwala. Mani sani to sirikal ne ok wach jwala me piny. But mano e gima ne watiyo godo. Kok inyal yudo ma, to gini be beche yot. Ka chieng' moro Nyasaye otelo ni michopo e town ka, beche ogore, beche ok tek. Idhi adhiya tikawe. Idhi adhiya tikawe tibedo gode e ot. Ber ne en ni kaka itiyo kode e kaka iwite, ok iluoke. En mare orumo kamano. Koro, kwaselose kama, to koro wadhi, magi Waduogo e gik, kegwa. magi e gikwa mwadhi tiyo godo e dala ni. Koro waduogo e kegwa. Koro e kegwa ka, mondo mi ilos kegi onen majaber, wiye malo ka, nyaka ing'adi. Igolo oko. Mondo obed flat. Mondo koso- obed flat. Mwa kata ka koro wang' watimo ne decoration wacha. Ai, ober. Wang' waduoke. Koro ineno ikegwa ni kaka chal. Jo inene? Njugu gi skuma. Njugu ni e iye, sukuma ni e iye, to mogo ni e iye. Koro ruwore. Shike tena. Leo kuna. Ineno kaka ojaber? Ojaber ndi. Kendo Nyisa kata- ni ok owetgi ga. Ah, ok witi. Gigo ok witi. Kaka iye jaber. Gigi ok witi. Nyithindo ni ka nyalo chamogi. To kopogore gi nyithindo bende, wabe wakawogi, wausogi. Oh, magi uso. Eh, wauso. Koro uso ne jomage? Ah, kech gweng' ma wantiere kar ka dalawa ka. Yudo Ok ka ng'ato ka ng'ato- ng'ato manya nyiewo ma. Ji te ok nyal yudo ma. Pesa gi te ok rom ka nikech iwinjo ni ma 1500. Koro ma nitie kaka wapime siling 55. Dong tek tek ni chamo Dong kek. tek ni chamo kek. Kendo ichamo kek ma healthy. Moluongo nyingi. Erokamano. Ichak ing'ade kendo? Ichak ing'ade e diere. Koro diere kae, tang'ade kama, mana mondo mi ayud kaka aketo cream nano e diere majaber. Iwinjo? Koro wakawo ma, Keto tiloko bathe. bathe ka. Kasto koro ma, koro mantiere e bwoye piny ema wang' bedo malo. Oh, koro iloke. Koro iloke. Koro wantiere kod icing gi ariyo mwaloso. Ma iluongo ni whipping cream, alafu mae en butter cream ma koka waloso sani ni. Koro kawuono wadhi ok wadhi tiyo gi butter cream ni, to wadhi tiyo gi whipping cream. Whipping cream. To gite gitimo tich achiel. Gin te gitimo tich achiel. Yes. Koro mae ema wadhi tiyo godo. Tinde ji mang'eny ringo weyo Ebe macha. ilose alosa kaka ma. E, a en to obiro e box, obiro ka chak. Obiro. Tikawo tikete e fridge obed mang'ich. To nikech dala samoro ng'ato onge e fridge, inyalo tiyo gi ma. Oh. Iwinjo? O ma itiyo kode kong'ich. Kong'ich, iwipe, kise chwade ichwade tolokore kama ma koro inyalo tiyo kode e decoration. Koro decoration ni be en tich mayot. Ikawo ti imuono Iwiro. amuona, ichacha ng'a wicho. Kama wiro mkate. Eh, ka ng'a wicho mkati. Ichacha ng'a wiro. Ok en tich matek. Ok en tich matek. Iwinjo? Kisechopo kanyo. Mano rome. Mano wasekete diere kanyo. Koro ada timo ne decoration na mane mang'eyo. Iwacho ni nyako kindo ilose, ilose majaber mamako wang'. Iduso. Iduse. To duso wa ma kawuono ni dhi mako kata mana wang'i bende kuma intiere. Oh, kiseloko iye. Ah. It's too hot. Koro, nozzle miwacho ni, e bende obiro ga gi shapes mopogore opogore. En be obiro gi Nikech shapes ibo yudo ka moko kigole to loso Star. star Moko loso shell. Koro obiro gi shapes mopogore ma oloso sako. Ma koro oloso sako. Koro kwaya kanyo to nawacho ni strawberry ni ma ema koro wadhi tiyo godo. Oseluoke maler mong'ade. Koro ikawe Tipange. tipange. Kendo ipange gi style. Kik ipenga pinga. Okoro donjo diergi kanyo. Eh. Kopogore gi strawberry, ang'o kendo minyalo Gik moko Minyalo ng'eny. mede, Fruits ng'eny. Inyalo tiyo kata gi, luwore gi kek miloso. Inyalo kawo kata mana passion fruit itiyo godo, kata machungwa itiyo Bende ing'ado godo. ng'ado tiketo. Eh, ing'ado ing'ado tiketo. Gini en aena matter of tugo gi fruit. Fruit ng'eny minyalo anyala tugo godo. Mae miwacho ni dhi malo koso? Maa mae mabiro malo. Oh, pod idhi luo e Pod wiye. idhi luoye. Eh. Manyiso ni beche cha ok en aena kama, iwacho ni kisetimo ne full decoration. Yes, eko biro bei no. Nikech fruits bodonjo kanyo. Gik moko ng'eny modonjo e iye. To mondo mi itimne full decoration, bende itiyo gi pesa maber. Yes. Mana kaka ot bende, inyiew ringi, itedo. Ng'ato nyalo kawe to chwake achwaka to kete e mesa ji chame. To ng'ato nyalo amua ni to koro ring'o ni ada wuotho kuome. Eh. Amedne achiel ariyo adek Amedne moko. achiel ariyo adek moko. Eh. Koro en kamano. Sen koro oromo. Koso pod Diere ka, ketete. diere ka wapenge. Ok aparo ni malo ema koro owinjo bed ni neno. Ma, to diere bende seche ming'ade cha onego bed Ibuogo ni go iye ng'ato. no mori. Kik wawuondre niya ni ok obed maber to iye rach. Ot kiloso to los alosa odi obed maber yare oko nyaka iye te. Obed surprise. Eh. Oneno malo to koyawo to oyudo ni eh Iye be ber. kara omedna gik moko ka. Kar alufu achienda 500 matiyogo cha ok odhi nono. Koro ineno kaka wapengo. Koro bang'e no to wakawo nyako mogik ni. Chako luo e wiye. Chak waluo e wiye. Liet liet. Awinjo. Awinjo. Koro bende seche miluoye no, ipime ing'iyo ni to Odonjo. odonjo koso ok odonjo. Kik ileng'e kaeto obed mar arusa mitere cha to koro Eh. chubulu kek olwar. Wiyi kuot ma mipenj ni jowatu natiyo tich mane. Koro from there. Kumiringe chem. Onge. It's too hot. It's melting. Koro wadhi timo kek moro miluongo ni semi naked. Semi naked iyudo ka bende ji mang'eny ok ohero cream ahinya. Koro iwiro mana matin. Mana matin. Ok cream ma ume chuth ber. Ok moro ma ume chuth ber cha. Kaeto nitie jomoko bende madware ga iwacho ni full coverage. Ma bende iumo nego te. Ma koro iwuotho kuome, iwuotho kuome. Ma kata kegno koro ok idhe. Ineno? Koro wan wadwa ni kegwa onen. Kik bed ni iluongo ni semi naked. Mano e semi naked. Semi naked. Ineno kek no to cream bende nitie. Cream bende nitie. Koro wadhi konyore gi serviette mondo mi waywe wadwa yweyo bodwa ni mondo obed maler. Obed gima ondisore. Obed gima ondisore. Yes. Koro kegwa en semi naked. Koro kwasechopo kanyo to wakawo gold coins. Wakawo strawberry wagi. Wachako wamedo ne strawberry. Koro wapange malo mondo koro onen majaber. Iwinjo? Kuma apenji cha. Kuma ni ipenja cha. Koro en aena pengo. Nok golne mago. Mano ema koro nyiso berne. Oh. Ng'ato ywaye kama to chamo koro strawberry no kende. Lwedo nini no gol waseluoke. Koro ler. Mantie iye ka, ineno ka mantie iye ka To to ng'adi. ng'adi ogole. Mondo koro wang' kek omakre. Miketo malo to koro ok ng'adi. Ok ng'adi. Inyalo anyala ng'ado igo nikech igo kwano gi kek ni kek nani orom nade to strawberry nani e Rom bende nade. orom nade. Bo onyalo romo na. Pogruok koro mae. Sama wacho nikech nitie jomoko maluongo ni fruit cake, en odwaro mondo olosne fruit cake. Koro wabiro loso alosa cake kawaida kaeto koro e fruits mipango gi ema koro oluonge ni fruit cake. Mondo mi oluonge ni fruit cake, ibek kegno gi fruits. Kegno ikawo fruits tibek godo. Koro fruits mitiyo godo bende they are always dry. Dry fruits. Dry fruits. Koro nitiere fruit miluongo ni sultanas. Alafu nitiere Dates. Dates, nitiere lemon peels, gin mopogore opogore opogore. Lemon Nitiere peels mano koro ng'e pot- ng'e ng'e Pot ndim. Pot ndim, lakini nitiere kaka olose. Iwinjo? Nitiere kaka olose pot ndim no endo. Eh. In generous. Eh? Customer nyaka imor. In generous. Tony ipong'e thich. Koro bang'e no to wakawo ma be iluongo ni gold coin. Mano pesa. Ma pesa. Pesa michamo. Pesa michamo. Koro kata wakawo pesa ni cha to waduogo nigo. Kata wakawo silingi 1500 cha, wachak waduogo nigo. Ok wakawe te. Koro magi mana mondo mi nyako ni obed majaber. Kata ibende kiseluokori misewichori Japesa mo, wang'e lando. japesa wang'e lando, Bas. nyaka ichwad sitadi. Nyaka ikaw eye pencil moro ibukri godo. Iwinjo? Koro nyako ni bende nyaka wuotho awuotha Oyude kuome pesa majaber. kuome. Koro bang' mano to jogi ok watieko kode. Pok orumo, pod imede. Pod imede. Pesa to ok med. Ah, pesa to watieko godo. Pesa to watieko godo. Ang'o manie pesa ni? Chocolate? Chocolate nie iye. Eh. Koro kidwa chame tipoko apoka pote no to iye kanyo. Maiye, apuodho no Ichamo. dwa kawo koro kaya kaya kamano. Jael gino kaka mano. Eh. To kok uwacho, wan Ah, ah. kuseketonwago. Gino ipogo. Koso wanenendwa gi mbele. Udhi radogo e dhoot. Odhi radogo e dhoot. Ifwenyo ni kara ma nok cham ma ema ichamo. Eh. Ah, nikech iwacho ni ah, kek kokelni to gimoro amora Ichame. Eh. Eh. Koro kata iyude go potego. Chama chama. Bas. Urad mbele. Koro magi dhi kanye? Magi since ni nyako ni ne naked. Koro watemo decorate piny ne ka. Ineno piny ne ka. Mano koro romo kamano. En Watieko koro koro. tieko. Eh. Oikore. Oikore. Eh. Koro jael Giko mare. Koro giko mare en kanyo. Ituoni sukuma cake. Sukuma cake. To duse moduse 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 makoro. Ober. Ober. Ma customer kata koneno ni osechopo koro idwa yude to omorgo. Omorgo. Koro Wabiro ne customer koso. Dong koro watieko gloves gi nyawuok. Koro dong' ni bilo. Koro kuom bilo ka tich orumo. Tich orumo. Koro wanyalo tiyo gi fork gi Gi pala. pala. Eh. Mana pandwa achiel achiel. Mana ni. pandwa achiel achiel no. Ema wanyalo tiyo godo. Koro tij kegwa ni to orumo. Koro jael en odiochieng' wawuonde nonyuoli kawuono. Ero, eh, Wawerni e ero. birthday. Akawo mar ng'ato. To nitie ng'ato ma bende nowacho ni kik irit ni chieng' birthday ni kok idwa chamo kek. Kok idwa chamo kek. Bed gi reason. Chuga chuga reason. Kawuono achiew, wacham kek. Kendo mano dhi moro wan jok mauso kek ahinya. Eh. Eh. Ok To, ni- to kendo mar ariyo, jo Kenya tinde jomoko wacho niya, ni o birthday gi nego be kik mi celebrate. Ka meru no celebrate chieng' manonyuoli, to Nyasaye oteloni michak ineno higa machielo, celebrate. Rwake. Ani konywa uru wager industry wani. Celebrate higa ka higa monyuolie. To nyathi minyuolono bende miyo celebrate hige higa ka higa monyuolo ne kaka sani koro wada celebrate Jael. Kata nok onyuole, Jael koro onyuol kawuono. Ah, abe koro nyuol kata abed koro awacho ni ah, adwa celebrate nikech kawuono ang'eyo kaka iloso Kek kek mar skuma. Eh. Aya. Aneno koketne moketne moketne. Koro wawerni. Pala duong'. Koro Ah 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 Jael, kek ing'ado gi style. Gini pesa Gi na ng'eny dimbruok. ma nyaka idimbri king'ado. Koro Koro mana bathe ka. Bathe kanyo. Kata Ombuoso keki siyo ugali. Sio ugali. Kata keki siyo ugali. Kata keki. Kata Kata keki. kata kata keki siyo ugali. Eh, Jal ma onyuoli mar atari. yawa. Onyuoli adier. Onyuoli. Bineno i kekwa ni kaka chal. Bineno iye Kek kaka mana kaka jaber. niwacho ni entie gi gik mopogore opogore, rangi mopogore, okwaro mar strawberry, skuma no bende ntiere, Njugu be nie njugu iye. be nie iye, Yes. kanyakla kod cream. Yes. Koro iwacho ni wuon wuon nyasi, wuon nyasi machako mondi. Wuon nyasi machako koso an ema idwa napithi. Eh, Aya, donge. Wapithi. Ihero maduong' koso matin? Ah, mana matis. Ah, ah, jae. Ma wachako godo. Muchako godo. Eh. Iluongo ni jayaw pap. Aya. Mhm. Iwinjo ang'o? Be iwinjo sukuma sukuma? Ok iwinje? Njugu njugu. Nitie njugu, nitiere skuma, nitie mint cha. Gin ndhadhu go te. Oriwore kamoro Oriwore achiel. kamoro achiel. Kendo oriwore maber. Mm. Jalambe pidha winji. Kata an pile pile an ema pidho ji an be. Yawa. Eh, ya Nyasaye ogwedha kawuono jowadu. Ma wach malich mar atari. In be chame e lweti. Jael. Awinje. Lweti ber. Ah, gini mit. Gini mit. Gini mit. Nkwara moga jwang'. Kaka usewinje. Sumu County tich tire. Wadich. Kendo wan e yor menyo. Wamanyo nyaka gi yor Utimo research. timo research. Erokamano. Koro sukuma wiki kekwa ni ober kendo kida winjo mitne dipenj mama county ema osewinjo mit mar gini. Mama county osewinjo mitne. Erokamano ahinya. Jael be kawuono winjo. Abe kawuono awinje to ibende kawuono isepuonjori kaka iloso mano kek molos kod skuma tineno bende kaka iduse kaka inyalo time in owuon e odi kanyo nyaka odiechieng' machielo e tedo gi chiemo nyinga Jaelieta. Oritu.